Nyakwara mogi jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar mbako romo chakre sani ka kelo chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakwar mokiewo nyakach sango arwaki ni machiegni bed koda kae nyaka e giko mar chenro okinyini nyakwara mogi jwang' ka wachako kod chenro mabende wabedo kae ka waluwoni achiel kachiel kotenore kod tho mano nek mano mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' wabedo kae ka wadarango ni sigenni mopogore opogore to mokwongo kanyo nono nek. Gima yangore kar ka nyakwar Ramogi Jwang' ni nyaka sani machoponwa kaluwore kod twak ma bende obed kanyo ka ichiwo kod ogaye mar obila kaachiel koda ka jagoro mongirore migawo mar arita pacho kae mano Douglas Kanja kaachiel koda ka Raymond Omolo ma en jagoro mongirore migawo mar arita bende obedo kae ka ochiwo wach ma bende olero kar ka ni bunde mane oti godo e nek mano mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Charles Ong'ondo Were oyudi. Gini nyakwar Ramogi Jwang' chopo kar kae kaluwore kod wach ma Douglas Kanja wacho ni nitiere evidence ma oyango neno moromo manyiso ni noti kode e tim ma kamano kata tim ma maundu no. Nyakwar Ramogi Jwang' mano weche ma bende obiro okinyi ma kawuono ka saa 2 dakika 20 kane ochako twak kod jofwambo achiel kachiel okinyi ni ma kawuono. Wamedo luwe kendo wabokoni matut kotenore kode nyakwar Ramogi Jwang'. Odiochieng' ma kawuono bende nyakwar Ramogi Jwang' e weche mag Ong'ondo Were walogi kendo wadarango kanyo ka inono nek. Nono nek ma kama kawuono igolo ringre mar Ong'ondo Were kendo onego bed ni ichwale achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng'ni ma kawuono igeno ni kochopo kacha e alap ndeke mano ma Kabunde odhi bedo kanyo ka entiere e boma ma Homa Bay town kaeto bang'e ibo ring kode achiel kachiel nyaka dalane mayudore Kasipul. Nyakoro Ramogi Jonjo fa marwa nitiere kar kanyo e kaunti ma Homa Bay kod kaunti ma Nairobi mar mondo mi waluni chenro no bende achiel kachiel nyakoro Ramogi Ajwang' kawuono kapod wantiere kar kae. Weche gi pod wandiluwo kar kae Eric Owenga nitiere ewi sigana machalo kamano nyakoro Ramogi Ajwang' tero ringre Ong'ondo Were kaunti ma Homa Bay odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' ka en sigana ma bende ochako luwo otieno manyoro mano en ja ohala kendo ja siasa Philip Aroko. Philip Aroko nyakwar Ramogi Ajwang' yangore ni okinyi ma kawuono idhi bed ka ichwale e doho mano ma Milimani mano, mano ma JKIA mano dhi bedo kacha JKIA Law Courts mano ka entiere kacha koda miscellaneous application. Gima ntiere kar ka nyakwar Ramogi Ajwang' en mano ma itimo koda obila kaachiel koda ka jogo matimo nonro kotenore kod nek mano mara Ong'ondo Were jaod bura ma Kasipul Philip Aroko ne ochwalore nochiwore en owuon ka obila bang' obila mag DCI golo milome ni idwaro mondo mi ochiwre kata ondik dhoge kotenore kod tho kata nek mano mar Charles Ong'ondo Were jaod bura ma Kasipul. Wamedo luwone ang' wakoni achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' ni mane to matimore ka achiel kachiel. Kwawuok kanyo koro Mojong adhi matimore e kaunti ma Siaya. George Amolo lernwa kar kae ni odiochieng' ma kawuono nitiere Aquaculture Field Day matimore Ugunja sub county kendo kae idhi nyis lony mopogore opogore kaka inyalo jiw pith mag rech e sub county ma Ugunja mayudore e kaunti ma Siaya. Odiochieng'ni ma kawuono wadhi bedo kae ka warango kendo wanon gi nyakwar Mojwang' mago kod kuku margi mathoth ahinya mwabedo kae ka waluwo achiel kachiel. Bende weche mamoko nyakwar Mojwang' wamedo luwo ni ka odiochieng'ni ma kawuono wabed ane kod ng'eyo chenro ni mar mbako romo. Nitiere weche machoponwa kar ka kawuoknwa e od bura mano ma opogore opogore. Kawuono komiti mano mar Senate ma ochung' ne cohesion kod equal opportunity mano ma bende rango regional integration ere kaka inyalo tud gwenge ma opogore opogore kawuono dhi bedo ka romo kod gavana ma Kisumu mar mondo mi orangi iwacho ni nitiere motion mano mantiere current state of the nation ma kawuono dhi bedo kanyo ka ilose ni ere kaka ibedo ka ikeyo mwandu mopogore opogore mago manya bedo kawuok e sirkal mamalo kadhi nyaka e kor gwenge Nyakura Ramogi Jowa mano dhi bedo kanyo katimore Bunge Towers mano mayudore e Committee Room 7 kawuono ni wabedo kae ka waluonigi achiel kachiel Nyakura Ramogi Jowa. Kamachielo bende yangore ka nitiere weche mag lowo mano komiti mochung' ne weche mag lowo dhi bedo ka romo odiochieng' ma kawuono ka girado kanyo kod jagoro kata jatend migawo mochung' ne weche mag lowo kod mago bende mag public works, housing and urban development ma gidhi bedo ka gitwak godo odiochieng' ma kawuono ka penjo maduong' en kanyo ni ere kaka inyalo ber chenro gi duto mag neno adier orito alwora kaachiel koda ka mwandu mamoko mantiere alworawa. Mago wabedo kae kwaluwo nyakwar Ramogi Jwang' mano ma kawuono. Machielo en komiti ma ochung' ne weche mag teko e od bura mano dhi bedo kata karado kod jogo ma ochung' ne Kenya Power and Lighting Company mano director magi kaachiel koda ka Council of Governor, mano komiti ma ochung' ne weche mag teko. Gibedo kaka girango weche motenore kod bero kaka ikeyo teko pacho ka kaachiel koda ka gope mantiere kod ng'ur mantiere ka Kenya Power kata kambino ma keyo teko sitima pacho kae. Weche gi thoth nyakwara Mojong wabedo kae kwaluwo ni achiel kachiel kendo bobedo ka ging'eyo ni gin to gin gik mage mwabedo kae ka waluwo. E kaunti ma Kisumu bende ikono ka ni gavana Nyong'o medo penjo penjo mago motenore kod state mills kata kembe go monego bed ni ikawo kata irango kinono gi ni gin to gitiyo e yo machal nade odiochieng' ma kawuono kawacho ni oyo gigi pok ochok pach jopiny moromo kata weche mag public participation mag weche moko mabende bedo kae kae luwo nyakwar Ramogi Jwang'. Nitiere twak ma idhi bedo kar kanyo e kaunti ma Mombasa bende ka joja oko leronwa kar ka nitiere clearing agents mago mayudore Mombasa kaachiel koda ka jo ohala mayudore e kaunti ma Mombasa. Gigonwa chal mar ohala e kaunti ma Mombasa odiochieng'ni ma kawuono. Wadhi bedo kae ka waluwo gi nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wakon gi ni ang'o mantiere kar ka madhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel. Gima timore bende e counties mamoko wadhi bedo kodi ka nyakwar Ramogi Jwang'. Mano ema kelo giko mar chal mar fwambo. Waduogo ka kod twak ka wan wapenjo rowere ni e chal mar piny Kenya masani e weche mag omenda kod budget de giwache ang'o? Kiny ma kawuono wantiere ka kod rowere ma Sharon Ong'awo dhi bedo go ka go mbaka e chenro mar mbaka oromo. Wapenjgi ane ne gin e ng'anyo higa mokalo. Higa ni bende wachomo ka dwe mar auchiel. Mano dwe mabiro. Oganda matindo bende gisesomo Finance Bill 2025. Bende ging'eyo gik mantiere e budget. Tidhi rangi e yo machal nade? Owinya duond rowere bang' wiyo makawo sani. Twak midhi bed kitayo kanyo kod Sharon Ong'awo. Anyinga Cleophas Oluoch. Jakisumu kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango. Oriti masani.